Duoko mar nono e wi tho mar ji 40 mane okwany ringregi e aora Yala higa mokalo oyango ni ji 3 kuomgi ne otho e lwet obila e kuonde dak ma Dandora kod Dagoreti manitiere kaunti ma Nairobi. Jatend duol manono tije obila mar IPOA Elema Halake emane oyango lipodni mane otisi kaka The Missing Voices Annual Report. Halake oyango ni ringre 40 go duto ne mag chuo kendo ne gin gi hinyruok mopogore opogore ka moko ne otwe kod jwala e wiyegi. Okwayo oganda madipo ka nigi ler e wi ringre moko 37 mondo chiwre e konyo yango kit tho mane oyudo jogo. Ripodno bende oyango ni kuom ji 152 mane pok oyud dachgi, ji 130 oyang ni ne obila e monego ka moko 22 to nolal. 2022, we had 152 people who were killed by the police. 22 of them went missing, and the rest 130 were confirmed killing. So in this report you find that particular statistics of the people who went missing and the people that were killed by the police. 152 killings is too many lives lost in this country through the police bullet and enforced disappearances. We acknowledge that it is a slight decrease compared to last year, but we are asking the relevant institutions, the IAU, the Independent Policing Oversight Authority, the DCI, they must pull up their socks. Kenyans are yearning for justice. We want the officers responsible, those who are behind these killings, to be arrested and to be brought before the court for justice to be done. Nyingi ya zile mwili ambayo imepatikana hapa kama IPOA sisi hatujaweza kudhibitisha ya kwamba kuwa kwao kuko na uhusiano na polisi mpaka sasa. Na hivyo ndio sababu tumeweza kuambia DPP ya kwamba sisi tumeweza kuona haya na tumeweza kuuliza DPP atoe muongozo